koro wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti noero ma Siaya kama bende wayudo ni pith mar rech omako mach e alwora ma Nam Lolwe kaka yor medo kwan rech ma osebedo ka dok piny e nam kaluwore kod lokruok mar kor lwasi e kind midhiero mamoko. Tend kaunti ma Siaya kuom tudruok gi jokanyo mamoko chiwo puonj kod sir ne joma pidho rech. E kindeni migawo mar pur kod pith e kauntino oketo maino e yaro chenro mag pidho nyithi rech kod loso chiemb rech. Ray Polo lero chenro makamago mamedo yuto ne jopith kendo yaro thuolo mag tich ne rowere kod mine. E kaunti ma Siaya, rech goyo abal kowuok e nembe nyaka e gwenge. Pith mar nyithi rech jiwore e odawo mar medo kwan rech mipidho e alworano. Fred Obudho en achiel kuom joma pidho nyithi rech e gweng' ma Utonga e kar chung' od bura ma Bondo. Kama wantiere kaendi washughulika gi loso chiemb rech gi loso fingerlings mag tilapia gi catfish. Dwe ka dwe, jopith ma Siaya golo nyithi rech maromo 100,000. Kata kamano, chiro dwaro nyithi rech 4,000 e thuolo ma kamano kaluwore ni giuso nyaka e counties mamoko. Wauso ne jo Siaya, jo Homa Bay, jo Kakamega, gite gibiro ga kaendi kawo fingerlings. Lipot mane bad migawo mochung' ne pith rech oyango higa mokalo nolero ni piny China ne uso rech ma nengogi romo siling bilion 2 ne Kenya ka uso mar China pachoka ne oidho nyaka atamalo 25. Jopith ma Siaya geno loko wach mar nyiewo rech mawuok e pinje maoko. Omiyo giyaro chenro mag pidho rech e odawo ma koro kwan gi dirom 2,000 e kaunti no. Dwarowa ni jo Nyanza olos rech ma inyalo uso e Kenya te mangima manyalo zuia kata rech moa China. Chenro ibero kokalo kuom puonj kod sir ne jopith. Wabedo kwacheko kuonde ma nyithi rech wuoke miluongo ni hatcheries. Wamiyogi tiegruok makare manyalo miyo gigolo rech mabeyo ma kodhi oko to gin rech manyalo timo maber kata e farms mamoko. Onyuol diriyo e dwe, koro wanyalo golo 20,000. The SDSP nopuonjowa kaka formulate feeds mar reversal feeds. Koro wanyalo golo rech ma nyithind rech ma total monosex. Koro wakonyo godo farmers. Odawo ma Utonga en dag nyithi rech. Ogere gi kite kod simiti kendo ume mar neno ni onge achudhe malodho rego kata yamo mapek mayuko dongo margi kapod gitindo. Pi kisima ema gitiyo godo e pith mar rech. Watiyo gi borehole water mokuny gi kisima. Mae nwanwang'o ni pi no ber nikech oonge gi minerals mang'eny mobedo exposed. Kaka yor neno ni giloso mwandu duto motenore kod pith rech, jokanyo koro loso nyaka chiemb rech. Nyaka sani kembe 5 osepuodhi ne loso chiemb rech kendo mwandu ma gitiyogo wuok e puothe ma Siaya. Waloso starter mash milo miyo nyithind rech matindo tindo. Waloso grower mash, grower pellets, to waloso finisher pellets mag tilapia. Mae medo thuolo mag tije kod ohala ne oganda manie gwengego, ahinya to ne rowere kod mine. Wan gi joma mine maloso chonga e dho nam ma bende wasetiego e weche machalo kamagi. Seche moko wauso negi fingerlings gi chiemb rech on credit. Seche moko be wakonyogi gi loans matindo tindo kata mar nyiewo cage. Seche moko wamiyogi cage marwa to gichulo mos mos. Migawo mar pur kod pith jiwo chenro mag nonro e wi pith mar rech kaachiel kod yore mamoko mag siro jopith. Wan kod officers machiwo rieko ni jogo madwaro tich mar pidho rech e gwengegi, to miyogi rieko kaka ikunyo fish pond, kaka ginyalo yudo fingerlings ma certified ma opogre kod nyithind ogwal ma samoro ne ichiwo chon. Jopith rech ma oseyudo tiegruok puoyo chenro kendo lando puonj ma gisumo ne jowetegi. Rewa ni ichamoga mana e alwora mar Lwanda Kotieno kende. Koro ne miyo samoro ne wadhi asara, ne walal. Nikech rech samoro nindo moko onyiew, rech tow. Tok ka jo SDSP nosetimonwa linkage e marketing, sani rewa ok kwam kata ok diw. Koro mapok odonjo maber ahinya en kar fingerlings. Fingerlings ka waketo e cages, inyalo keto fingerlings 3,000 to sama idhi golo rech iyude ka en fingerlings 1,000. Kaunti ma Siaya bende nigi osera manyasani mong'ere kaka fish cages ma kwan gi ohewo 6,000. Migawo mar pith lero ni gigeto nyayo rech manyalo miyo kauntino yudo maromo siling bilion 6 higa ka higa koa kuom pith rech. Piny owacho ma kaunti ma Siaya bende keto okenge mag reso kit rech manie nam e sama jopith bende chwalo lwetgi e odawo kod osera. Kik wabed joma napo kama piny rumo kiny. Nidwa ni donj e nam timak rech gi nyithinde gi nyikwayi duto ma nyithindi chieng' moro kobiro to ok nyal yudo kata nyathi rech monyalo mako. Chutho, jokanyo onywako lwedo e chenro mag nonro, puonj kod arita makare mar neno ni kwan rech omedore e nam Lolwe kod alworane. Ray Polo, Ramogi TV. Ka wadok e lipot ma jatend